gisomo ne kia one number ni to kane wawacho gigi kapok tuomruok ni obet to ne dismisswa gi contradict themselves kuma giyagi kuma gidhiye gi kia omiyo gini to chomo na court mondo court o declare gini malong'o weche moko ma giluoro low hanging fruits mag ne kan koro wabedo majority leader to kombe moko mag committees koro wambo dhi bedo go mang'eny gini igni ariyo gi nusgi kata ka koro waket wadwa penjo gigni ariyo gi nusgi dang' inyiswa no obet nang'o no ing'e nanyalo duoko bang' juma manyien okanyi winja Ago ina duoke bang' juma manyien. Adwa duoke juma manyien kita timo research. Koro abro duoke juma manyien. Moko ni iketo wangi Addis Ababa. Ok sani. Sana timo research. Okay. Omiyo giweya mos according to court ruling. Okay. Mano tuomruok moro mane nitie bunge. Higa mar 2027. Udhi chungi William Ruto kaka ODM. Mano be demokrasi. Donga machung kodi wuko ke pap no chung kodi. Trevor okang'eyo kata ma would be violating your rights. Adwa matiyo kodi kaka ranyisi. In wuod luwo. Okang'eyo kata mano is anti-professional mari. Kata giri moro itimo matin piny ketacha. I hope ni okong'eyo malo ka okang'eyo. Kanyalo tuomo gima nyalo hinyi. Waduo korka example mara. Kanyo kura weya you at all. Asemo taya. An jok madwa chung koda e kom mar human rep ni. Adhi a consult kod gina penji kin ni chung koda. Okana winjo gi me pap ka giwacho ni gimbe kin gi chung. Koso? Sama gi say yedhore ni kin gi chung. Tiji kwero gi ni kin gi chung. Ok ng'ato ka dwa chung to chung kodwa chung. Don katibu yeni demokrasi. Koso kora ka obete adhi beto gigo ni kiki chung. Ok beti en mana tich. Ok beti en mana japiny ema ng'iyo ni Bensouda ni to tiyo maber. Kata ka Trevor Bija dwa chung kode human rep. Trevor Bija tema to gini to konyal. To kanyal biro kwiri ni kiki chung. To wan bende kaka wapango i odwa kaka ODM. Ing'eni wan jakom wen ng'atadi. Jatend wen ng'atadi. And none other than the Prime Minister. Kena dwa koni ni kawuono gima no mora. Ni jakom majority leader ma en Jonet. No wacho kawuono ayanga. Ni kik ng'ato kaw advantage. Ni biro diko wiwa to diko tokwa to diko tiendwa. Ni nikech jakom kuro dhi EU. Pod wabiro yudo instructions kwa EU. No wacho. Okomo. Omiyo chama iko imara. Mewuok Raila ni ok nyal baro chama. Obaro nako. Gata sani pontiere tungni more i chama kanyo joma wacho ni tungni onge lut kano wuogi monde gareyo okwer matata ni we ng'iyo chien eno ng'iyo chien otuo ka chumbi koso kotuo wuoth ka ji dhi safar ng'ama toke tek mok winj wach tuo mana ka chilut an kaka jachama madamu awacho ni ODM iko imara as a party mano kolo ni okati as a county MP. And mano koulo ni kogik sa siasa ma parliament will be dissolved. O ng'ato dhi mana yode. To jomoko be bro nyuomo jomoko. Kore nyuomo mana ng'ami ero. Nyako be kidwa nyuomo to dagi bok ichune. Ichwade mondo bed chiegi. Aneno kama makamu wacho ni Trevor